Nwasewinjore ni wawacho Happy New Year nyaka dwe mar ang'wen, ok kamano, omiyo Happy New Year. An nyinga Trevor Ombija, Janding' Opanga, Jonyakach dendo Nombija Taya, nyakwar guok kocha pesa. Koro, wadogo mbaka e weche mag siasa. Siasa chalo nade? Jaduong' man go kawuono en Willis Otieno, ma en okil, kendo ne en jalup jalar kom mar tend piny Kenya gi party mar Safina. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi okil. Erokamano Trevor. To higa ichako maber? Higa chako maber. Happy New Year ne oganda wa mag joluo duto. Erokamano. Nyasaye oritowa, pod wanyalo wuotho. To wachiew gokinyi kwalame to wagone erokamano. Mano ber. Mano ema duong'. Erokamano. Dweche ang'wen koro ka jalup jatend Kenya ma en William Ruto nyocha okawo telo ayanga. Weche mang'eny osebedo ka dhi mbele. Achiel kuomgi ni waneno ka jotend migepe nyoromo. Kasto wuok jatend piny Kenya koro owuok owacho mondo olos chik mar jotend migepe gogo mondo odhi e od bura. To kata kapok wadonjo e mano, siasa ineno ka dhi nade dweche ang'wen bang' ka koro jatend piny Kenya ma en William Ruto nokawo kom. Be odhi e yo makare koso ok odhi makare? An gi pacha kaka range aneno ka sirikal pok obet piny e kom motegno. Vision mar jo Jubi, jo Kenya Kwanza gi pok onyiswa. Pod eka gitemo manyo yo ma gidwaro tiyo godo ne jopiny. To gi ndalo to dhi. Nikech kiparo ma eka gidonjo ne gikwongo giwacho ni gikelo GM, gikelo fertilizer. Ka wach fertilizer pok orumo to ni koro gikelo GMO. Wach GMO pok ong'e malong'o to ni koro en Hustler Fund. Nitie gik moko mitimo matin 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 kama to ok ine ka gi tie up e gimoro achiel. Ing'e ni maduong' man kaka ng'iye ni jogi pod gionge vision. Nikech de bed ni gin gi vision, kaka ng'iyo ka pime kata gi Kibaki. Vision mar Kibaki ka donjo e telo en chaka nochake nowacho ni vision na adwa ni neno ni nyathi ja Kenya ng'ata ng'ata miluongo ni ja Kenya osomo. Koro government programs ne geared towards neno ni free primary education cha obedo rolled out maber. The second vision mar Kibaki ne en on odwaro nyaka stimulate economy. Nikech ndalo cha economy marwa ne dhi GDP marwa ne en negative. Koro gima notimo gi primary education ni sama otero nyithindo e school kendo noneno ni owe pesa e ofuk janyuol. Koro janyuol mane dhi nyiewo dhi chulo school fees cha koro en gi pesa e mfuko ne onya tiyo godo nyiewo godo chiemo, onya tiyo godo puro godo, onya tiyo godo timo kendo maber. Koro mane mane stimulate economy. Koro pesa ne wuotho maber. Emomiyo kane ing'iyo Kibaki bang' higni abich, higni ariyo, GDP growth nowuok from negative growth rate to positive 7. To jogi to an kaka ng'iyo gi, kata king'iyo ni koro fertilizer midwa pidho. Ing'e ni nyaka ipenjri ni en ang'o ma shida mantie piny midwa loso. En food security kose en hunger. To ka obed ni en food security emidwa deal godo, to onego bed ni ing'iyo the entire value chain. Gimomiyo chiemo onge no. Koro ing'iyo ni jopur gin adi, to gipuro ang'o, to ang'o ma gionge godo. To gitiyo gi kothe ma gitiyo go puro kose itimo irrigation. Ma koro sama itimo gima, sama koro ibiro gi mikakati mar sirikal, en gima ng'iyo gini te. Ni jopur modwa tiyo godo, chiemo maloso en chiemo ma tons marom kama, to onego bed ni watere ton marom kama. To mondo wachop e ton mwadwaro ni, onego bed ni watimo ma gi ma gi ma. Nyaka jopur gi be wapuonjo. Ba kendo wa make sure ni gipuro sa kaka dwarore, gipidho kodhi maber, ok ni samoro ng'ato ing'e ni samoro imiyo jomoko kodhi to gidhi chamo kodhi. Kendo iluwogi, iketo extension officers maluwogi, makonyogi kaka puro, kendo puonjogi, kendo tiegogi kaka gitiyo tich mar puro no. Mondo iwacho ni kochop bang' kata dweche auchiel kata higa achiel, to gima nodwaro address ne en food insecurity cha, koro wan gi chiemo moromo. To kar jogi ni to pok aneno. To okil mae ok emomiyo ne giromo Nanyuki. Ing'eyo ni jotend migepe. Ma be giwacho ni kanye ma koro giwinjore mondo ji jotend migepe gi lok chik mondo gibi od bura ginyis jo Kenya aching' ayanga ni ang'o ma gitimo e migepe ma gintie. Mano ema wacho ni vision ne onge. Ing'e koro chal ma gimanyo vision. Nikech onego bed ni vision ne nitiere e chak wuoth. Ma koro bura mane gitimo ni ne en bura kaka gi actualize, kaka koro gidhi gik ma gidhi timo mondo gichop e vision mane gin godo no. Koro ing'e sani koro gima timore ni ka gitemo loso vision. Ing'e loso vision kine office en wach matek nikech nitie gik ma sirikal monego bed ni timo sani day to day monego bed ni timo nikech japiny ok bi rito. Kech makayo japiny sani, tuo matuoyo japiny sani ok obi rito ni koro los vision mari kasto kichak actualize. Kade ber wan kaka chama marwa, wan wan gi vision marwa maber ma chakre odiochieng' achiel debed ni wan ema wabed e telo. Chakre odiochieng' achiel nwachako achaka tich maber wamine ni bang' ndalo 100 wasetimo ma gi ma gi ma to jopiny chako neno pogruok e dak mar ngima margi. Sani jatend piny Kenya ma en William Ruto nyochiwo ratiro mar tich ma gimiyo Prime Cabinet Secretary, Mar jalupne Rigathi Gachagua bende ne nitiere gi kuonde mopogore mopogore achiel ariyo adek. Mano dong' yo mane kare mondo mi ji ng'ato ka ng'ato ong'e ni mae tija kik gigwandre nikech wacho ni gwandruok moro be nitie iye ka. Ing'e ni mano to koro en koro siasa nikech katiba tayari osemiyo jogi te tijegi. Kar prime secretary ni ema onge mano onge katiba. Mano en gima nolos mana mar siasa. To tich ma jalup ker tiyo en tich manie siasa. Koro ing'e ni nikech siasa kae nyaka omany yo monyalo accommodate godo wuod Mululu. Koro nyaka omany ne be olosone gimoro mamiye koro bedo gi oteku moro monya timo gimonya timo e sirikandni. To mano ema dikelo pogruok mang'eny e kind jogi nikech jalup ker boneno ni ati tije ma omiye gi katiba cha koro kendo ing'ado bathe imiyo jamul wuod Mululu. To en boneno ni katiba omiya ni ma en tije. Koro ing'e ni mano e samoro kata sama ji timo yiero nitie gik moko mitimo ni keny mag convenience. Keny mana mondo wayom wakal ombulu. To ok en keny mar tiyo ne jopiny. To mano dhi chandogi kabisa mbele kae. Nikech kaka gikete no, ka tich koro bochakre malong'o, tibo neno ka ng'ani neno ni ng'ani okalo kora, ng'ani neno ni ng'ani okalo kora. Koro gin joma pile pile koka bedo ka gwandore. Weche ma gibare abaya to ng'ato kia kuma mpaka mare ogikie. Chal ng'ama odhi pur. In ipuro apura nyaka kuma ang' iolie. To jirandi wacho ni yawa, kumichope ni isekalo kiewo, in koro ipuro mana kora. Kata idhi ng'ama odhi idhi harvest. In ipono apona bando miyudo. Ikia ni puothi to gik kanye. Mano e gima aneno ka dhi timre gi jogi. To nyaka gibed piny malong'o. Ba ging'e ni tich mane ma ng'ani nya tiyo. To kigolo tich ma katiba omiyo jalup ker to imiyo ng'at machielo, mano kendo dhi kelo gwandruok. Gi pacha kaka anene ka jalok mar siasa. Jomoko manie siasa bende wacho ni gima biro kelo mondo kwe mok okelo gwandruok en ni mondo olok katiba mondo ng'ato ka ng'ato ong'e ni mae kama kiewo chope, mae tij ng'ama kama. Raila bende osekoni kata ka katiba ma gidwa doko to nyaka koro ji obed piny nikech nitiere weche moko ma gitimo sani mane nie BBI to BBI to nogore piny. In kaka janono mar weche mag siasa, sa osechopo mondo mi walok katiba. Wan ma ok adwa wacho kaka ja Safina, kaka deputy party leader ma Safina. Wan waneno ni katiba to pod ok onego loki. Kik wamuomre loko katiba. Nikech onego bed ni kaka jopiny wang'iyo ni priority marwa mar kaka jo Kenya en ang'o. Priority marwa maduong' en ng'iyo mahitaji mar jopinygi. Ok en loso migepni ne jotelo man malo kae. Timuru gima dhi konyo japiny mondo obed ni odak e ngima ma Nyasaye dwaro mondo odag e piny kae. To kuketo aketa ni samoro ni joma jodongo gi koro ni kom mobete ok orome maber, ni koro uloko katiba mondo oyud kom mobete maber. Wiu wil gi gimomiyo oyieru. An awacho ga ni wang'iuru lap Nyasaye maduong', the Lord's Prayer. Dwachi otimre e piny ka kaka timore e polo. Mano e gima Nyasaye onyisowa. Ni dwach Nyasaye ema onego bed ni watimoga piny kae. To dwach Nyasaye en ni ng'a japiny onego bed ni dak e maisha maber, ngima maber. Japiny ok onego bed ni kech kayo, ok onego bed ni tuo nego, ok onego bed ni onge skul. Magi gik ma priority marwa. Sani priority mar Kenya ka kata kan kawuotho kawuoyo gi ji. Gima duong' machando jothurwa gin gik moko ariyo. En kech gi tuo. Onge ng'ata ang'ata minyalo romo godo e pap kata e ndara ma onge jatuo moro ma chande ma wachne thage e dala kata osiepne kata watne kata mana nyathine kata mana owadgi. Nitie kila ng'ato nigodo. To kech maonge tich, vijande onge tich. An sani kata kachopo ofisa pile pile gokinyi, iyudo joma kwayi tich manya manya gimoro amora manya timo. Kata kaluokni mana gari mondo imiya gimoro adhi acham gi nyithinda. To nyiso ni jogi kata ma to graduates manyisi gini, ng'ama osomo botieko mbalariany. Koro en desperate gimotimo onge wacho mana ni miya miya gima anya timo kawuono kata kimiya 500 no ang' ne konya. Ok onego bed ni dhano dak e ngima kaina no. Mano ngima ma Nyasaye ok dwar. An a believe ni sirikal onego bed ni ng'iyo maduong' ahinya gima nyalo gero ngima mar japiny. Mano e gima okelnwa e piny kae. Nikech piny ka bwana nitie mana piny ka ndalo mathin kabisa. Maduong' en ni watimuru gima loso dak mar japiny. To kwa japiny osebet maber, to koro unyalo loko gik moko ma koro nikech jodongo gi to gin gi apise gi tayari. Jogi nigi mwandu, jogi nigi pesa, jogi ng'eny gi kata koro Mudavadi ne en deputy prime minister. En ng'ama chamo pension mar deputy prime minister. En gi osara mar prime cabinet secretary, ochamo tayari. Ng'ane ne chamo mano, Gachagua chamo mano. Jakom en former prime minister, en entitled to retirement mag former prime minister. Kalonzo en former vice president, en entitled. Uhuru, former president, en entitled. Koro jogi gin gi dak maber. Wang'iye uru jopiny gi mondi. Wawerite uru mondi ni wang'i niya. Japiny ema onego bed ni wamiyo kipaumbele. En ema wakete mbele mondi. Ka japiny oseneno ni koro uchumi bet maber, Eka wachak e rango weche moko mag koro loso migawo moko ma kata kombe moko ma ji nyalo bet e malo kae. To ka koro en ni Kenya kaendi en pile pile, wawacho ga mana gik makonyo jomalo gi. To japiny to waweyo aweya e hali ya hohe hahe ma entie ga e pile ni. Mano kara koro kata ok watim gima Nyasaye dwaro mondo watim e piny ka. Ka ber to onego timre kamano, lakini wach moro be pod wuok ka. Nitiere Kalonzo Musyoka miluongo nyinge no. Owacho ni koro wang'ni en be koro onego bed ni Raila mako lwete. Eka koro mondo kwano mar higa mar 2027 ni odonji. Jomoko wacho ni sa to pod chon, lakini en mbaka mosechakore. Be onego bed ni koro jakom weyo telo mondo koro mak lwet ng'at machielo? An In gima kaka wacho inene. mokwongo akwongo awach ni ojande malego nonyisa ni gima iluongo ni mapema ndio best. Chako chon nolodhi ajuoga. Mano jonyakache manonyisa ka jothuru nonyisa kamano. Chako chon nolodhi ajuoga. Koro wach mar yiero manyien ni en gima nyaka wache sani. En gima nyaka tede sani, ji nyaka dhi mot sani. Ing'e kata kidwa tedo chiemo ma ji bo chamo. Jomoko bo dhi moto, jomoko bo dhi aora. Usombo gik mibolos godo chiemo no. Jomoko dhi manyo chiemo no e chiro. Koro nyaka wache mana sani, ma chieng' mitede kata kidwa chame 2027 kata chieng' maluong yiero no en chiemo manolosi bosechiek. Koro ber kwawache sani. Nikech kwarito to ubro wabo dong' ni yawa dhi kodwa. Koro ukia kuma piny dhiye. An kanene wuon, Kalonzo nodhi manyo dwar gi jakom. To en be nomanyo deputy mokwongo, mar ariyo nomanyo prime cabinet secretary. E gima nodwaroga. Koro jakom ne manyo president, en nomanyo mare manomiye ni. Kik otem wacho ni ati jakom koro owene. Kodwa manyo to manya manya. Be nomacha be nomanyo, ok nok omany, nomanyo. Ma gima ne ji obet piny bowinjre. Bowach ni jakom in dhi many president, an adhi amany prime cabinet secretary. Ne gimanyo to ok giyudo. Koro ok onyiso ni koro wacho ni jakom nikech nok wayudo, koro in we, iwene. Iwene nang'o to en be nomanyo. En be oloso formula mare, odhi omanygo. Jakom bende ni thuolo mar loso formula mare mar manyogo. To an bende kaka Willis Otieno, an be wena thuolo alos formula mara mar manyo godo. To an anyisi ga pile Trevor kabiro ka. To ma gima adwa nanyis ogandawa ma joluo. Ni telo gima ber ka ni thuru. To ber ahinya ka un e mesa mar telo ma national no, mar sirikal maduong'. Counties wan go ma kosedonjo. Jaluo ma obet e governor ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Ma kosedonjo, jaluo ma boga bedo governors go. To sirikal maduong' ni ema dong' gi pesa mang'eny. Koro ber ka jaluo manyo gimoro. Kok wayudo president, to wamany kata deputy. Oloyo ka wan oko kaka sani wan oko ni. Nineno kaka sani timre December kae. Jo mane oyudo telo gi, jo piny Lang'o, piny Okuyu koni. Ji ne romo mana ka ji lobby tije. Nyaka tije mag jopuonj mane olandgi. Iyudo ka wabunge ma thurego luongo jogi kendo ndiko negi barupe lobby negi mondo ondikgi tich. Wan ok wanyal yudo nafas kaka joluo ni mondo ng'ato lobby ne jowa yawuotwa kata king'iyo qualification nitie joma no qualify bedo jopuonj 2013 to nyaka kawuono ng'ano pok ondik tich to sirikal to kawo ga ji tich higa ka higa jogi pok okawo ma jothurwa aromo go mang'eny kabisa kana dhi Bondo kana dhi Rarieda ji mang'eny mamanyo tich 2013 graduate nyaka kawuono pok oyudo tich koro an gima nyiso jogandawa ni chunywa kik tho mar jakom ni ne en manyo to ok oyude ichal ng'ama nodhi wuoth tichwanyo tiendi e yo kichwanyo tiendi to kik ni koro wuoth orumo kanyo chung' mana malo iywe pi wang'i kaw chok iywe tiendi no ituoye godo imany kendo yo machielo nikech gima duong' en chopo kuma idwa dhiye no ka mar jakom ok odonjo to ng'euru mara ni bende nikech an gima nyiso jothurwa ni siasa mamalo ka en formula en partnership jok manomiyo William Ruto bedo president ma Kenya ka maduong' ne gin okuche gi jolang'o jolang'o biro tho gi wuodgi to okuche gi kwamakre kwamanyo gi malong'o ni waloso coalition malong'o gi okuche kata koro waketo Wanjigi president to an an deputy mare to joluo neno ni gini dhi ketowa ewi mesa mar national politics wadhi yombo ng'ani koluong yiero sasa nikech okuche bende neno wadhi yudo presidency joluo bende wadhi yudo deputy koro kabila ariyo gi oriwre nikech Kenya ka timanya mana tribal kik wawuondre kabila ariyo gi koriwre between Okuyu gi Jaluo wan 48% of registered voters kasto imedi ni wamanyo koro jo Kisii nyamedo kata 3 2% wadhi wamany kata kura adek masaini kata kura 100,000 dhi kalowa e 50% plus 1 koro gini en ga kwano to joluo kik wego kwano ni kendo awacho ga pile ni ng'ata ng'ata man gi kwano kata formula moro amora manya tero jaluo e telo an abro support an asekelo formula mara ewi mesa akwa mana ogandawa discuss uru formula mara ni konya miyowa telo Mano e gima duong' mwanya dok ne godo jothurwa bwanyisgi ni yawa koro wan e wi mesa. Sani ineno kaka wuono polise ne pass out kendo jatelo jakek jatelo piny ker maduong' nodhi e passing out parade no. Ji karibu 3,000 no pass out. Chieng' mane ikawo ji bende nokawo ji 3,000. To chakre chieng' mane kawgi cha nyaka kawuono nitie jok mane oringo tizi, tizi notamo noringo. Nitie jok mane otho. Nitie jok mane bende odhi manya manya weche gi mamoko. Moko nodok e skul, moko odhi loka, moko odhi... Gin ga average between karibu ji 200 to 1,000. Koro jok mane o fall out gi, mane owe okawo to no ok otieko gi. In penjrie ni kanye mane oluonge kata ni ji be nodok e Homa Bay bopenjo Homa Bay ni wuodu mane ukawo cha, mane okaw cha noweyo oringo e skul, miyo or wuoyi moro mondo replace. Ok otimre. Mano gima jotelo pogre mana e wi mesa kae. Koro ka wan e wi mesa, ni jaluo bende ni e wi mesa. An be kayudo ni koro an deputy president, ok apandi, awacho awacha ni koro joma no fall out gi, wadhi amanye wuod Ndhiwa moro ma bende osebedo en wuoyi maratego, wuoyi motegno, wuoyi manyalo tij polis ni, be en gi passion. To dalagi kata gin joma gionge go. Samoro iyudo ka en wuoyi en wuoyi kata ma orphan. En wuod kich. Ikawe itere ka polis kanyo odhi ogar gwenge no. Mano e telo maduong' ma joluo onego ng'i. Wang'iuru malo kae. Ni malo kae nyalo loko ngimawa, malo kaka counties loko ngimawa. Mari ne en kwano mokwongo. Kwano machielo ma jomoko bende wacho ni ka handshake moro biro e diere ka to kwano no chako lokore kendo. Koro handshake kind jalang'o gi jaluo do, mano emiwacho. Koro wach ni Ruto mako omoso lwet Raila do. Koro wago kwan. Sama omoso lwet Raila no, koro ogolo kuche oko do. Jolang'o gin 11.7% registered voters. Joluo wan 13% registered voters. Koro kwariwre gi jolang'o, mano dhi miyowa 23, 24%. Waweyo kuche oko, gin 35% registered voters. Wakamba gi, gin 11.2% registered voters. Ka Wakamba bogo kwandgi bodhi odonjo riwre go kuche, iyudo ka gin gi kura mang'eny mamalo malo marwa. Makata king'iyo gini, gima nyisi ni 207 ne ji ngima Kenya ka mang'eny. Raila noyombo Kibaki. To kane ikawo kura mane Kalonzo yudo, dine ikawo kura go timed Kibaki, dine Kibaki oyombo Raila. Nikech 207 ne en mosruok mar Jaluo gi Jalang'o. Koro Wakamba dine Kalonzo we chung', nodhi odhi ka Kibaki direct, dine giyombo Odikinyi maber. To nikech nochung' kende, noko join joka. Koro Raila noyudo kura mang'eny boyombo godo Kibaki. To mano e mos mar Jaluo gi Jalang'o. Koro sani, mos mar Jaluo gi Jalang'o no, nitie variables moko manyalo miyo ok succeed. Nikech ibo wech ni golo okuche oko, ibo bet ni giweyo Wakamba oko. Ibo bet ni Waluya gi bende inyalo pogi. Koro ka ikawo 35% mar okuche cha, imedo gi 11% mar Wakamba ni, dong gin 46%. Gimanyo mana 5% kende. Ma pod ginyalo yombo godo. Koro gini wagaka kwan maber, wagaka kwan kaka joluo maber ma wamany partnership miluongo ni sure bet. Gima kutere debe to ung'e ang'eya ni kata pok oluong kura mokwongo to ma to oseyombo. Gima ne jonet wacho ne joluo kaparo ni samoro wuondowa godo ni imenda. Marwa maloso mar Safina ni, ni joluo yie yieya gi kwe mar Nyasaye ni wadonje girani. Ago kwan ni mamae to wadhi yombo. To Safindi miwacho ni Safina ma koro iwacho ni jaduong'. Nyicho chungo ng'ato ni chero tich sei. Elgeyo Marakwet. Nomanyo kom mar Senate. Kata odiochieng' achiel nokwane ni ukudhe umayo kwayo ne kura. En onogo no be noyombe. Koro en nochung' mokwongo gi UDA e nominations. En ng'ama nobiro mana manyo koro Safina as an alternative ticket. To be nokwayowa ni wan siasa marwa, wan gi siasa marwa ok wapandi. Siasa marwa the core of it en kelo oganda mar Joluo gi Jokikuyu kumoro achiel mondo wadhi wamany telo kumoro achiel. Koro ing'e mano opogore gi siasa margi ma local kocha. Koro dine wadhi kuro maybe dine oneno ni dine wamaye kura moko matin. Koro omiyo nok oluongowa ni wadhi wakonye ma seyo ombulu kuro. To ka nok oluongowa to dine odwaro ni wakonye to wakowe akowa wakonye manyo ombulu. To an awacho ni ng'ato ang'ata mabo chung' gi Safina ei Kaluo kata ei Kikuyu ni ka, abo dak kuro kamanyo ombulu kendo abro campaign motegno kaseyo wach mar ni oganda wa gi nyaka riwre wago ter ng'ane bunge kata MCA kata ka en governor mondo chieng' kochopo iluongo yiero maduong' to wabed ni wan gi coalition motegno mar Jaluo gi Jakikuyu. Wanjigi chung' president, Willis chung' deputy mare. To wabro kawo pinyni, mano gima ok apandi. Kendo an gima amedo ga wacho ne jothurwa. Ni kata governor ma Nairobi kae kwariwore gi jogi owacho ni irreducible minimum marwa miwa deputy president timiwa governor ma Nairobi. Eh? Mondo bi Nairobi ka kiriwo jaluo gi jakikuyu ni governor ochung' ma jaluo. Mano governor ma chaka chaka tich ka higa achiel ka elections pok oluor nikech onge kendo ng'ama nya pinge. Eh? Nikech jaluo gi jakikuyu kod Nairobi ka kende gin tayari 60, 65% registered voters. Sawa, okil mano wago darubin mbele. Koro waduog ane Waduog kae. chien. Sani koro Raila nokoni jo governors ma en godo mondo koro oti gi sirikal. Mano be wach mani kare nikech mokwongo kata geso mabiro ni jatend migawo ma en Eliud Owalo nigi homecoming kendo jatend piny Kenya Dhi ma en kuro. William Ruto dhi kuro. Dong koro sa oseromo mondo mi oganda wa makono ochak tiyo gi sirikal manitie kata koro ero ni wago darubin mbele lakini sani dong onego ber ka gitiyo gi sirikal manitie. Mano to adier, mano gima wacho niya, nitie gima iluongo ni sirikal to nitie gima iluongo ni siasa. Koro government kaka koro sirikal, katiba kendo chik pend chike mang'eny mag Kenya ka nyiso kaka obed ni joma nie apisi mang'eny mopogore opogore Kenya ka tiyo kumoro achiel. Obed ja county, obed mbunge, obed governor, obed president, nitie kaka ni gitiyo kumoro achiel. Mano koro sirikal tiyo. To nitie gima iluongo ni siasa. Kogo siasa mare to mano kendo koro opogore. Koro kata gavana ma Azimio, kata mano oyier gi ODM, en gi ratiro mare kaka jatelo ma jatendwa Raila nowacho ni governors oti atiya gi sirikal. Mano kaka mondo tije mag sirikal odhi mbele. Nikech nyaka girom kata bura mane gidhi e Laikipia ni. Mano bura moluong ma chike mowacho ni governors nitie gima iluongo ni summit. Mondo obed ni giromo ga higa ka higa, giromo gi ker mar piny mondo gibed piny giyal weche mag county gi ma sirikal mamalo. Koro mano to ni kare kendo mano jakom owacho maber kabisa. To gima ok ber en ka koro ni in ja ODM, oyieri gavana ma ODM kata mbunge ma ODM. To koro ilokri, in koro ok ius sera mag ODM, iuso sera mag Kenya Kwanza kata UDA, tiwacho ni atiyo gi sirikal. Mano opogore gi tiyo gi sirikal. Bedo ni in oyieri gi ODM, chung' achung'a e ODM mari no ma ratiro nyaka chieng'. Kidwa weyo, ti we nyaka kombi no, idhi many kom manyien. To kidwa tiyo gi sirikal, unya tiyo kode within structures molose chike ka. Mano to tire. To koro ni rally moluongi kata koro bura ma ji dhiye Kowalo, Asembo chieng' juma chieng' ngeso. Mano koro en gir jo Kenya Kwanza. Mano homecoming mar Kenya Kwanza. Ok apar ka mano en tij sirikal. Koro kata kidwa dhiye, tidhi adhiya. Ni samoro koro kono ber kodi, ng'ama tami bende onge. To lakini we kuondo jopiny ni in koro ija Azimio kata ija ODM. Wan wawacho ni wan wago siasa mar ratiro. An gima nyisoga jothurwa, an ja Safina kendo ok apandi. Kendo karomo gi ng'ato ang'ata nyise an ja Safina, an e running mate mar Wanjigi ei Safina. Nomiya 2022 ni. To ok abi weyo ne ng'ato. Mano gima nomiya, Nyasaye mano okele ira. Boyiera ni abed running mate mare. Mano e kuma dwaro luwo nyaka chieng' odhi e debe no. Kata ka jomoko temo biro ka abonyiso ni ka running mate ka to nosemiya ok lokruok. To ok onyiso ni koro adhi aromo gi jo ODM, koro awuondogi ni an aja ODM, ni an aja ODM koro atime kumoro. Anyiso ni an aja Safina to mae e gima wauso kaka jo Safina. Ka ber to unya winjowa, ugonwa ombulu. Kata kidwa biro e chama marwa, to kendo ji mang'eny sani asewuotho i Kaluo sani karibu counties 3. Ji mang'eny nyisa ni gima usonwa ni ber. Kelnwa membership cards mondo wadonj e Safina ni. Wadhi wamany godo piny malo kucho. To anyisogi ni wadhi timo massive membership recruitment. To ji biro abira kong'e ni Willis to ja Safina ga. Kendo jo ODM maromo godo kucho ka bende waga siasa maber. Kendo anyisogi ni ODM ne en od wuonwa. Od kwarwa ne en Ford Kenya ka Jaramogi. Raila ne en wuonwa, en e babawa, en e motiga kata e siasa. An ago dala, dala na iluongo ni Safina. Koro chien kacha ok abi yanyo, kendo chien kono pod aboga doke. Ng'eni gunda unyalo ga doke. Kidhi manyo mawaidha mag jaduong'ni. Kata samoro gin gi nyasi moro kuro miluongi bidhi. Gik matimre kanyo pod idok ng'iewo irango. Kata an bende sama awuotho gi siasa ni kama manye, kayudo jakom, tapenje ni mawaidha, jakom mae kaka nene kama. To omiya advice ni mae kaka ringe kuluonga ni okewa, okewa. Ami nera, nera. Ni kamano, tema tema kamano, tema tema. Piny en mana temo. Ka moko kumoro adok apenje to watim nang'o ka ineno mana ang'o, to wapimre paro, opuonja. Ng'e ni puonj ok rum ga. Koro otiega e Safina mara ni, to en bogero mana ODM ma mare cha. Nikech chieng' ne chopi, ng'e ni piny ka en manyo. To gima duong' en manyo sirikal maduong' ni. Nyalo chopo kuma kata koro ODM gi Safina wan gi common interests ni wati kumoro achiel, wadhi wamany gi gineno ni koro formula mauso ni ema make sense, wadhi wamany gini kaka koro jomoko achiel to nyalo tire badonj bwakaw sirikal. Koro kanyo kuma napogora gi jomoko mayanyo jakom ni giyanyo ODM to nisebet e ODM no iyanye nang'o koro gaga siasa mari mamuol usa usa sera mari ne jopiny pimnegi apima ratiro mari to we wuondogi kata iyany koro ODM yany Raila idhi yany nyaka mama onge tiende mano koro ithuo jo oganda Luo nono nikech oganda Luo nigi duol Nairobi ka ka gin kumoro achiel ka giwuoyo kochopo gik ma affect joluo gikulore kumoro achiel koro kwachako yanyre kendwa ka wawacho gimopogore ni kendo mano koro kendo koro ketho ok walos gimoro. Ka koro watieko weche mag siasa ni nitiere wach moro ma be wuok kaendi a wang'iyo mana chal mar siasa gi kaka osebedo kodhi. Jalup jatend piny Kenya ma en Rigathi Gachagua nitie kaka duokore gi gavana ma Nairobi masani miluongo ni Johnson Sakaja. Ang'o ma koro onego timre mondo mi sirikal mani malo owere gi sirikal manie kaunti? Koso nyaka to gitie atia kamoro achiel? Ing'e ni gik moko ma masewinjo ka jalup ker Gachagua wacho to gin mandate mag governor gi county government ma Nairobi. Kata koro gimoro ni kaka ji kuonde ma onego bed ni chichni bete kumi chunge mtokni ka licensing mag gik moko mago gik ma county onego bed ni wacho. To kapo ni nitie wach samoro nyalo bedo wach moro nikech Nairobi bende emiluongo ni en a unique county nikech en county to kendo o house national government infrastructure mang'eny nitie Nairobi kae. Koro en gima kapo ni nitie jo sirikal maduong' nigi wach moro to giluongo jo county to gibet piny tiwacho gigi e yo maber. To koro ka gidhi oko kucha ni governor bawa I mean jalup ker ba wach koni governor be duoke koni publicly. Koro ok nyis ok gol ranyisi maber ne jopiny nikech koro nyiso ni jogi gore agoya to tich monego bed ni itiyo ne jopiny gi ok tire malong'o. Nikech nitie kumoro manyalo yie Trevor, samoro county be dhi marach. Nikech kaka koro wach mar bama niloro gi. Jogi ema miyo ng'ato license mar tich. Kapok iyawo bar kumoro amora, timiyi license kendo ifilo bichul pesa. Governor ok nyal chung' gokinyi to wacho ni gigo te a cancel. To in ema nichiwo license gi, in ema nimiyo jogi pesa gi te. Ikawo pesa kuom jogi te. Biyienegi ni mondo giti. Ang'o ma moni bet piny gi joma timo tijegi? Bipimi ni a ni kae to koro watim kama kama kama. Ma kochopo ni koro itamri, tiwacho ni kara waduoknu pesa magu. Eh? Mano chulo county ka. Then wang'e ni investment mane mane iseketo kaendi bende ma koro wagoli kaendi. To duokni investment mari nikech ma ng'ama nokawo kata loan samoro mondo otim godo ohande ni. Ok itug gi ohand ng'ato kiolela kamano. Nikech sami na an gi jomoko matiyo e beche moko bende mana Nairobi ka. To gikona ni jok mabedo affected kane olor bachegi karibu mana ji 500,000 kadhi mbele. Manyiso ni maendi en ng'ama onge chiemo, ng'ama onge iyudo nyathi dhi nindo kech, nyathi ok dhi sikul, yath onge kapo ni ng'ato tuo. Koro gidak e ngima marach kabisa. Kendo ing'e ni kech ma Nairobi, awacho ga ni kech ma Nairobi ka ger malo kech ma dala. Dala dipo kikwanyo mapera moro bichamo bokowi nyaka godhiambo. Kata idhi ka jirani moro bomiye nyuka imadho. Nairobi ka ng'ama nyalo kata mapera kumi nyapondo ing'e ni onge. Jirani manya miyi nyuka no be ing'e ni tek mondo iyudi. Koro governor be ok onego ti gi agoko ahinya. Ni en ochung' achung'a to owacho gik moko ni kama kaka dhi timre. Bed piny mondo ji olos gigi. Jalup ker bende owe donjo e weche gi ahinya publicly. Oluong governor gi set up gin gi summit margi no. Giwach weche gi te. Gi jopiny mobedo affected gi mondo be obi gi ratiro maber kaka ji dhi tiyo. To ok ni koro itimo gimoro ma inyo japiny, gima duong' en japiny ema onego bed ni yudo ber kata ka rach to japiny ema ing'iyo maslahi mare. Kaka iloso gini mondo japiny odage e yo maber. Okay. Ka koro waloro nikech koro saa to koro dhi ka ng'adowa. Ang'o ma diher ni jopiny mondo owinji? Nikech koro siasa be medo mana idhore malo, bech ngima be ni malo. Ang'o ma diher ni mondo An akwa mana jopiny gimoro achiel, ogandawa ma joluo. Akwagi gi muolo kabisa. Kendo gi ka go chonga piny e nyim Yesu. Ni winje uru gima temo uso ni. Nikech mbele ka nyalo bedonwa marach. Kik wabed joma ng'iyo short term interest. Wang'e ni long term interest marwa ka oganda Luo. In the next 5 years, in the next 10 years, in the next 25, 20 years, 25 years. Wadhi bet nang'o malo kocha. Wamanyuru partners molong'o mwabogo godo siasa mamalo kae. To kik wabed gi mrima kata ich wang' moro ni okuyu nokogonwa ka kore. Gin be ne gi pursue interest margi. Wan wang'e interests marwa e yiero mabobirogo ni interest marwa en ang'o, ang'o mwayude, ang'o manya terowa e wi mesa. Samoro chopo kata kama niparo ni adui marino ema bedo koro osiepni mumakoru godo buyud gimidwarono. To king'iyo chien, an awacho ni Jakom emopuonja siasa. Ndalo te ma jaluo osegabedo e sirikal chakre 1963 202 kata mane koro matin ma 2017 en ga jaluo gi jakikuyu. Onge chieng' mwasegabedo e sirikal kwan gi kabila moko gi kendwa. To mano e formula mar pinyni. Koro akwagi akwa jothurwa oganda winjauru awinja wach gima auso ni. Ka nitie penjo moro amora, penja penja gi muolo, abo duoki. Kumoro amora marome, winja winja, wadiscuss, wawache maber. Nikech gima amanyo, an amanyo gima bokonyo oganda ma joluo. Kendo an awacho hadharani, ok apande. An malit na moluongo, masani gi malit na moloyo, en oganda luo. Kapok adhi e oganda mar Kenya duto. Akwongo awuo mana oganda wa mar luo, mondo giwinje gima uso ni winje uru gini, wamanyuru tamsi manya duoko wabed e sirikal. To sirikal ma ng'ato oloso kende, ka koro mar Kenya Kwanza ni, ne gidhi dware kendgi. Ne giloso coalitions magigo. Kidhiye, kata mana yu dhiang' dak miyi. Ibiro mana miu ofunyu, ni ma mondo uluok kolgo laku. Manya manya mari ma chieng' mipogo lemo. Ting'ado ni ang'ada bam dhiang' ni magi joluo odhi ocham bam dhiang' ni, Masai odhi ocham wiye ni, jo Kisii odhi ocham bam machielo ni, jomoko ocham bam. Kwariwore kumoro achiel to wamanye kendwa. Dan dhi mar ng'ato moseloso. Erokamano okil, mane kama waweye. Erokamano ahinya. Willis Otieno en okil kendo en jalup jalar kom mar tend piny Kenya gi Safina. Okoni koro en to chako chon. Nolodhi ka juoga. Aya, an mane kama waweyo chenro marwa mar duol ni an nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo no Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Wanere kiny.